Waneno kaka wamiyogi chiemo E, mano, korumo. mano to adier gi Ka jo Nyasaye oyie bende ma koth odok piny to gibodok e thuchegi. Mano be kama abire sani nikech ng'eny gi joma oula odar e miechgi koro nie sikunde. To sikunde achiel gi be ema iyawo juma manyien. Un gi chenro mane mar konyo jogi? Gidhi dhi kanye? Mano wach moseparo ahinya nikech nyithindo bende dhi tiek, dhi koro dhi donjo e classroom kanyo. Koro kaka osodo, wasepogo, wasepogo skul kanyo. Red Cross osekelonwa tandarua kendo gimedo kelo tandarua moko. Gisekelonwa tandarua Simbi, gisekelonwa tandarua Osodo gi Kobuya to gimedo moko. Koro nitie kaka wapogo Ibo golgi e classroom tibo tergi gidhi osepuonjgi nyaka kaka iloso tandarua go. Koro wadhi ketogi e tandarua go. Jomoko bende wabo daro wabo tero e kanisni moko machiegni kanyo gi social hall. Koro en gima wasepango. Koro nitie kaka gibo bedo gi nafasi ma nyithindo somogo to jomodak to koro dak gi chien kucho. En gima wasepango. Komuomowa, kapo ni koth ochako medre ma ji omedre mokalo manie skul go, to koro kendo wadhi manyo kamoro mwadhi terogi, koro wadhi gologi mabor, wadhi terogi mabor matin gi thuchegi kanyo ero, gi kama gintie no. Okay. Report mar jolony wacho ni pi nam chalo ka gima osechako idho. Iparo ni ang'o matimore ka? Nikech ang'e ni iwuoyo wach mar climate change. Ang'o matimore ka un kaka jolony? Pi oseidho, oidho mang'eny. Kuonde moko oidho mita 1, mita 2, nyaka mita 4. Pigno oidho nikech wach global warming. Koro ing'e ni global warming miyo pi bedo mopong' e nam. Emomiyo oidho. Mar ariyo kendo koro of course koth be omedre, pi biro mang'eny koa e got, mano be koro biro mede. Koro oidho to kendo oduogo. Nikech tinde be wapuro mang'eny e dho nam kanyo. Togo mane nitie kanyo chon gi gik moko mane oti kanyo mane nyalo dino pi tinde onge. Koro omedre gi global warming e nam to oa gi malo be. Iwachoga pile ni isegweno to iseog wang'. Nitiere gima jopiny bende timo mamiyo wach mar oula ni medore? Ee, nitie gima ji timo. Mokwongo sani ing'e ni kaka joma ni malo e wi gode ka, e malo, gitong'o yien mang'eny kendo giwang'o maka. Koro miyo onge, ka koth obiro to onge gima dino koth. Nitie gima, koro wacho gi dho ngere wawacho ni erosion. Mar ariyo, ji tinde ochako puro e tie nam, e tie nam kata e tie rivers be gipuro. Koro lobno bedo mayom. Koro ka koth obiro, kata koth ok ng'eny to tere. Aya, ka kendo ochopo, kochopo e dho nam, kaka nakoni, tinde iluongo ni riparian. Kanyo ero tinde ji opuro tetete. Ma koro ka pi obiro, to koro pi donjo. Koro chal, ji chon ne iwacho ga ni dhi donjo kamoro, dhi donjo e pi, e riparian. To tinde pi kende ma koro tinde donjo kuom ji. Koro mago gik ma watimo, mago gik ma kata ka sani wachako pidho yiende maber e wi got, e gima, magi gik moko mwatimo Homa Bay. Bochopo kama koro gino bodok piny. Ka koro, ka ji, ka nyalo bet kaka inyalo kony ji mondo kar tiyo gi maka, giti gi gimoro nono, briquettes, kata gima olos go wuoyo, kata gik molos gik mopogre opogre, mondo koro kik giti gi maka, mondo yiende odongi. Mago be gik mago konyo. Koro yes, kaka wan dhano, nitie gik mang'eny mwatimo ma kata ka wawe timo, kata ka waloko timbewa, to bo konyowa kabisa. Diking miwacho cha waziri, usetime marom nade? To